Kose Dr. Bell. Chaka. Wanti. Gino penjo munyalo duoko e yo makare. Dr. Bell, kiwinjo moko kuoma gigo ma jo neno magwa penjo. Akeno wacha kod wach mabende ja neno moro penjo kanyo ni bende avocado nyalo timo maber kuma nitiere pi mang'eny kata flood areas. Kiwacho adier mano nyalo bedo matek nikech avocado dwaro kama pi ringe. To ka ochuno ni nyaka ipidhe kama nitie en flooded, to bo chuni ni nyaka ibir engineer kaka engineer Orodi mondo olos ni mutache kaka pigno bo ringo. Koro mano nyalo kawi garama mang'eny ma ok wanyal wacho ni ng'at madwa chako otiye. Koro kaka ne wawacho ni lowo ma inyalo tiyo go maber en lowo ma pi iluongo ni either loamy or lakini black cotton soil to avoid. Iwacho kanyo makara inya Dr. Orodi imbe nang'eni winjo penjo moko mabende joneno magwa penjo Ruth Nyathi Ochieng